Sani kanyochi ng'iyo CIDP kata gima dho ngere luongo ni County Integrated Development Plan maru mar Siaya. Ang'o mimorgo, tang'o mokimorgo ma idwani loki kaber? Gima nyaka loki kaber en wach moro ni kipidho gweno achiel nyaka 50 tichulo osuru e wachno. Mano kende kuma aparo ni ane godo gi wach. Asto machielo en ni joywecho mae ward marwa owinjo kiwacho nang'o ni mondo gindik gi tich gidhi apply Siaya County. Agombo ni mano mondo tim within the ward. To CECs to inigo gi paro mane nikech mano be nyicha en wach malich manowuok ka ne pok idonjo. Ang'o? CECs ma ministers ma governor dwaro. CECs go duto te kaka noyiergi an aonge kod gi tabu moro amora nikech naneno ka governor ma marwa ing'eni wiye ler to kendo notimo maber kuom yiero jogo ma wiye gi ler duto te ma mondo gimakrego. Omiyo ageno kendo an gi yie ni Siaya wang'ni dhi lokre buo governor ma marwa James Agre Bob Orengo. Ntiere joma bende osebedo ka kedo ne piny motegno. Ntiere joma seyo MC